mondo timne bero. Komachielo bede kaunti no ma Siaya eni mohingo ji 200 matiyo tije mag lwedo kod johala matindo kod mago manie diere moheo 200 e kaunti ma Siaya oyudo tiegruok e lony e wechego mag ohala, tiegruok mabende no bagi kod riwruok moro mong'ere kaka 20x entrepreneur kokalo kuom chenro mare mar chanuka jipange na opportunities. Riwruok mar 20x entrepreneur ochiwo tiegruok mageto dino fuok mantiere kinda tije mag lwedo kod thuolo mag tije e sirikal mamalo. Kuki kaunti ma Siaya, George Amolo miyo waler mathoth ewi wachni. Ni chanuka jipange na opportunities, riwruok mar 20x entrepreneurs noero nochiwo puonje wi yore mag timo ohala ahinya to gi piny owacho. Eunice Mburu en jata yore tich ka riwruogno. We help micro and small businesses to accelerate their businesses. We've been going across different counties and we are training to add value. How do you add value? Because money is a reward for value addition. The other thing we are training them is communication. How do you communicate with your customers and other sales skills? So those are some of the training that we are doing to tap into opportunities. Ofulo ni maduong' en neno kaka funde to kod wego ohala matindo tindo goeko nyalo timo ohala gi piny owacho moloyo to e chenro mar gedo mar ute masani dhi nyime pacho kae. Every new government comes with opportunities. Now the current government is focusing on affordable housing and is looking at the housing, giving people decent housing. Now if you look at housing, it creates a lot of jobs. So if you look at 882 units, what does that mean to a carpenter in Siaya? How many doors will be needed in 882 units? How many windows? How many electricians will be needed? So you can see how it creates jobs. Nyadeni buru mano wuoyo e kinde puonj mane gibago ne funde to kod jojua kali go e boma ma Siaya ofulo ni e bwo chendo ni bende gibiro bedo ka gitudo gi riwruoge mamoko manyalo miyo gi omenda mag timo ohala. Also, for those who are looking to find jobs locally and abroad, we've partnered with recruitment firms that are able to connect the young people with opportunities locally and abroad. So in some counties, we've had banks and financial institutions join us so that they can link those who are looking for capital. For Siaya, unfortunately, we were not able to get a financing partner, and so we are calling out financial institutions to come so that we can partner and help the micro and the small enterprises to grow the business. Magi wacho ka funde to kod jo ohala mano yuoro e puonj no kotelne gi Crispin Ong'or to noduoko mana erokamano makende kuom puonj mane giyudo. Asebedo higni mang'eny, asetiyo higni mang'eny kapok ayudo rieko ma kawuono ayudo mar 20x ni. Omeda rieko e wiya kaka nyalo loko ohala, kaka nyalo bet gi pesa mang'eny. Kendo opuonjowa ng'at achiel, lwedo achiel ok duto onyuogo, nyaka wariwre. Wapuonjre gik mang'eny mondo mi wabed jogo manyalo dhi mbele kendo walok chal mar thurwa tadalo ma Siaya, nyaka wabed jogo momakre kendo watiyo kaka oganda achiel. Omiyo wago erokamano. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Jatend